But in any president and symbol of unity. To Geoffrey Rigathi Gachagua and part of presidency. Mudhuro kabisa leaders magonengo protect jogi. Lakini okonengo protect Ogandani. Mikwede other communities, kata other regions, kakinano Rigathi atamotemoni. But the solution can impeachment. Nikechingene Rigathi Gachagua nogone kura ge the entire Kenyans, right? Koro aspiration ma idhi parliament representative, the parliament kati idhi senate kaka mungatana wachoni to impeach. I feel the man nok nyalo solution. Solution onengo bedini you give him time. Nikechingene route mano yere then ogone ge kura. So you give him time mondo kagi 2027 to Kenyans learning koro kiwacho onego bedni miye time onego bedni miye time mar medo nyiso kido ma ok kare koso onego bedni miye time mar timango nikech adira wasenno koloso kata iwangjoe kacha dhi owachi wangjoe ni koro ni jatend piny onego bedni kelo ode kumoro achiel to ka bedo onego bedno manyo jatend piny Kenya William Ruto to gibedo piny to giwacho ni ma ok dhi makare we watim kama time miye time mondo med timango yes odiwor a support gimiwacho no fully tingeni one insiders mar sirkal ne Sirikal ilo part of presidency and Rigathi Gachagua. Rigathi yuak ni abeti kuma jomoko diego, right? To gik mineno gitimore giten gik manyalo bedo solve amicably ka president oyi. But solution, amicable solution can impeach Rigathi Gachagua. Rigathi should be given time, right? Koponi 2024 sane. Kopon 2027 from 2024 2027 ogik ma Rigathi Gachagua ko change. President nigi uhuru mare, nigi ngufu mare, nigi demokrasia mare. Mar pick anybody ma nyalo fit position ma Rigathi Gachagua entiere. To aspiration mo nyalo dhi kate parliament, both houses, to impeach ngat ma yiere gi jopiny. I feel ni manon te jomoko be mo ahinyo kanyo. Neno ni Rigathi Gachagua onego mi time mondo Kenyans amo deciding ani oko fit a position maintain. Lakini leaders mora be it MCA, be it member of parliament, kata senator, kata governor, oko nengo keta kwede. Ne dhano mora magokura, kata Kenya mora magokura. Nikech kura igo gi demokrasia mari. In a leader moni serve all, right? Emumi I support jo Kenya ma wacho ni Rigathi okonengo bed ngat mauso ukabila eyo Kenya msima. Lakini solution ok nyal bedo impeachment. Impeachment, it's a fulfillment of deceitful behavior. Moko nyalo support team marka ikai. Yes, so kaka as Green Congress Party of Kenya, we don't support impeachment of Rigathi Gachagua. Yeah. Nation korka kori kit kaka Rigathi Gachagua sebedo katimore nyaka sani koro essential motion osechuali mar mondo mi onona ne kido mare bende koro